be kwang'iye ok obitime. Japuonj okang' oseloso owacho ni nitie joma nigi stoge winjo bed ni ing'iyo kik iyud lal. To jatend piny bende nyaka duok mogo kendo mogo nyaka duok nyaka Sh70. Ing'eni nus jo Kenya ok ng'iew mok mfuko minyiewe dukani. Ok ang'eyo ni sami koni mogo nyaka duok nyaka Sh70 no. Ng'ama ng'iew ga bando ka jirani to dhi rego to bo timo nang'o? Kik watimre kaka nyithindo matindo manyalo ywak ni mama dwaro chak. Ng'eto ng'e ni dhiang' gionge go, chak be onge to dwaro kendo nya ywak moluorot monind piny morudre. Wae ure weche manono. Onge yo moro amora ma Ruto nyalo dhi lando go sani ni mogo kiny Sh100 to bedo 100. Obedo koluwo kanye. Gimiluongo ni subsidy ni. Jo Azimio wache to gi explain ne ji gima gin. Subsidy tiene ni kichulo Sh100 to government be chulo ni 100 eko bedo kamano. To kaka wuono kata pesa michulo go jotiche ma pod onge. Kech ing'e ni gima ji okia ni pesa mar sirikal a kuom jopiny. Sama jopiny ni e dhier, sirikal be ni e dhier. Omiyo wawe wuondore, ekonomi mar Kenya gi piny mangima rach sani. Ma kata ushuru minyalo pog bathe iduoko go mogo piny tin. Ing'e ni nyaka jomoko thoth joma idwa duokne kata mogo gi. Mogo kata gimo timo malong'o manyalo miyo ushuru chopo ne sirikal be onge. Tiende ni idwa kawo pesa moa kuom jomoko matin. Tidwa chulo ne ji $50 mane Kenya ka ni mondo iduok nego mogo piny. Kigo kwanono mapiyo piyo ko kiketho sa. Ibro yudo ni jo Kenya machamo mogo gin $40,000,000. Mogo mfuko achiel ng'ato nyalo tiyo go ndalo 7 to rumo. Ikichulo ne 100 kanyo mondo dog 70 miwacho no. Wawuoye bilion adi e juma ka juma. Wawachuru gik manyalo timore. Kata uru kapok ne sirikal wadhi e kura. No temo gino mana ndalo moko 2. To ji nokoni kata mana supermarket moko wayude mogo muwacho go. En mana gima ji olalgo. To kendo kitimo mano to joma nigi mwandu biro kawo ji to ting'o to gidhi ng'iewo mogo ging'iewo to gidok gitok ot kocha gichak giuso 180 no. Watimuru gima nyalo timore. To kwa kawo mwandu te wakete duoko mogo piny to kwa puro fertilizer kwa duoko piny kodhi kwa pogo jopiny iga machielo to koro watimo nang'o wasiko gi subsidy ni nyaka chieng'. Sami dhi gi subsidy nyaka chieng' opposition maketi tesno biro penyi to yodak ger jopuonj dak chul gik moko gidak tim. Watimuru gik manyalo timore e yo mayot. To matimore mapek gi wamanyuru yo moro mar rieko. Yo mar rieko en ni ket ji opur gol ji e dara ter gi e puothe ka gisepuro to ka ji keyo ni sani koro dong mana 2.5 ji keyo to bas koro onge ng'ama dhi penjo ng'ato mogo indi mana moki puothi tirego. Itemo japuonj ni sani to winjo oganda jo Kenya wil gi wach mar bedo gi mogo manengo gi yot sani. Mogo manengo yot wadhi bedo ka chamo chiek. To ni moro sirikal duoko ma iti ng'eyo kamwa bedeni. Nitie nyaka jo sirikal moko pok ochul nikech pesa no onge. To kendo pesa sirikal ok en gima ng'ato nyalo pando madang' wacho ni Ruto nitie. Gicha en republic ma ji te ong'eyo. Ipane joma tiyo Central Bank kate. Joma tiyo kuonde mocho kia ni pesa nitie kata onge. Ging'eyo. Wambe kamwa bedeni. Wang'e ni pesa onge da nitie. Di koro jo Azimio osego koko ni wang'e ni pesa ni treasury maromo kama goluru tim go subsidy.